kenda se pime. Onge Gimarash ne Gachagua ka jaluo. Koso umbe dongu pime. Onge Gimarash ne Gachagua kamo ka jaluo. Jaluo rach ne Gachagua emomiyo nyocho wacho ni en gima nochwanye gi Ruto onge. En gima nochwanye gi Ruto en ni chieng' moro achiel no wuok odhi State House owacho ni nodhi oliwo Ruto ni to koliwo Ruto to yudo ka Ruto obet gi Raila ni mane gimomiyo owe Ruto. Gima jaluo chamo kata jasuba chamo lit ne Gachagua mogik. Mane momiyo en ng'ata mamosore gi Gachagua, ng'ata mamulore gi Gachagua, ng'ata marketo gi Gachagua, ng'ata modhiye gi Gachagua, ng'ata mowuotho ka Gachagua, ng'ano waonge go. Gachagua, let me tell you, you Gachagua, you, wewe Gachagua, wewe Gachagua, wewe Gachagua, wewe wachana na baba Raila Amolo Odinga apumzike mahali pema peponi. Wewe Gachagua, hatujasahau kwamba siku moja uliamka saa 11 asubuhi ukasema Raila akienda maandamano wewe mwenyewe utamua. Siku hiyo baba gari yake iligongwa na risasi 10.